Be mana nikech the public demand. Due to public demand, list joma dhi ketedo gikoyo ni sani nyiri te manyodunde be mana nikech gini down to earth. Nyiri mano boy and above undogo dala until further notice. Nyaka jonyuol gi ng'e nang'o makete ang'o matimore. Iwinjo ka nyako lakini ang'o matimo nyiri moko yawa. The words on this street, rumors of war, wache ni ya but lony poko chakore. Wache ni yane. Awinjo ni nitie nyiri moko sani onore. Ing'ene ja pesa ka in gi pesa. Asa ni investor. Iwinjo. Nyakiwe okinyal wuotho okinyal dhi papa kamano kata kidhi out ni ting'o gigi te. Nyakiwe gigi moro ot mondo nikech in ga wife, in gi family ya. Omera miyudo ka jatelo dhi obiro gi pesa. Odhi yudo wendo to nyathi omera makata kineno kama ti wacho ni yawa. Be gini timore adier koso waneno movie. Bwe mimbaka. Omera koro ka jatelo dhi donjo gi wendo e chumba cha matibabu. Makoro ithinyo sirenji dwe chuogo wendo sirenji matwin. Omera kiwinjo ka wendo duodhi ne wendo dhi kichre gi chenia. Eish, hiyo yote nataka kuingia wapi? Biwinj ka jatelo bwok ni ane yawa koso ng'ama an go ni muofu nikech ng'ene jatelo to ng'e gimo ago dot. Ng'ene jatelo ka ng'ama nigi pesa ok inyal ting'o gine moro ionge time mang'eny mag wasting mag ting'o gik manono go. Iyudo ka pesa midhi ting'o mang'eny to gi gimoro marama gi lwedo miwire kurane. Tema kema nyiri mawinjo ni nyiri maboyogo. Kayo ni nyiri maboyogo eko. Gini yo maoma nigo wangine. Tunduru. Toki kaka chuo jo pesa no chwe. Wajoma chuo wajoma nege pesa no chwe wajoma yomo. Wajoma nege pesa. No chwe wajoma yomo maki winjo sauti mara masi. No yuak. Meri winja ka dindio se konyere thulo mipuko velo te. Iweta pesa. To kawacha ni mano na guondo mano bariambo.